En kinde machielo mabende waruaki weche manyien mago maganyichelo to kata kapok wadonje kawang'iyo mesa wakendie en mano ni wantiere koda mich mano ne Ramogi TV. Mano tipo noero mabende koro oyangi ni en tipo mabende dongore ahinya pachoka e kinde tipo go mabende wacho dho mama. Mano kaluore koda kambi noero mar Super Brands East Africa e higa 2024. To mich ni okobira bira nikech wan kaka jo Ramogi TV, to biro nikech in janeno marwa, nikech jokanyo mopogore opogore mabende omiyo tipo mar Ramogi TV odongore kendo wayudo mich machalo koda mendi nyaka ne wachake. En erokamano maduong', en puoch gi pak ne jogo duto te, ahinya in kaka janeno marwa mar keto wakae odiechieng' makawuono. Kabende wantiere koda geno mathoth ni pod ibro dhi nyime wuotho kodwa, wabobedo kanyakla higa ka higa ka wamedo dongore. Maendi en mich noero mabende wayudo otieno manyoro chenro mabende ne otim kod Super Brands East Africa higa 2024. Wagoero kamano maduong' e kinde duto tene mich machalo koda mendi. Odhiambo makawuono bende pod paro medo nyuolore kaluoro koda jotend migepe mane owal odhiambo manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto. Kabende paro pod igolo mopogore, jogo mabende medo seyo, jogo mabende siro wach makamano. Kabende ing'iyani to jotend migepe modong' mabende ibro wal wachgi biro chalo nade. Mago duto te waiko ni odhiambo masani, to mbambende wamiyo pek gin magi.